application fee mar 1,500 ma nyithindo sani koro bro bedo ka chulo e kinde ma koro gise login e portal mar KUPS kacha ka giyiero courses mopogore opogore. Ichule dichiel kose kochopo sa mar revision kendo bro dwaro mar mondo mi ochul machielo. Ichule dichiel iluonge ni application fees. Revision fees onge. Ntie application fees. Koro sami submit application cha owinjo bed ni application no kise submit to bedo processed all the way matim ni placement. Koponi courses mane yierogo okiyudo nikech cut off margi obedo malo molo mari, wabro oro ni information wakoni ni mondo revise. Koro en revision, ok en application. Koro revision fees onge. Application fees mane chulo cha ene ma pod idhi tiyo kode mar timo revision. First revision kiyudo, ka okiyudo second revision nyaka ang ibed placed. Yeah, so winjo wabed clear ni application fees ichulo once. Kise chule to koro kichake med moro. Yes. To bende kiwacho kanyo ni chule once, ichule mana kokale e-citizen. Nikech ang'eni makora bende nyalo bedo sani nyalo wuondo ng'ato. Omenda ma kamano nyaka Ramogi ajwang' ichulo mana kokale e-citizen ma bende en mar sirikal, mar chulo gik mopogore opogore. Adwano asoma ne moko kuom ote ma joneno magwa podi medo chwalonwa okinyi ma kawuono. Mar mondo mi Daktari Oluoch odwoka ne moko kuomgi. Janeno ng'isa ka ni Joyce penjina jatelo ni ka nyathi okalo e subject moko to orem e kwano, nyathini nyalo timo course mane nikech ne onwang'o B. Erokamano ahinya kuom penjo ma kamano. Ote machielo, Pamela wacho ni nyathina nokalo to nodwaro engineering sana. Bang' geology to notere seku for geology to kendo noluonge UON parallel for engineering. Mano timore kamano nang'o? An Pamela Nyarkano. Nyarkano penjo maleo kanya ahinya. Jack Paul bende wacho ni nayudo C+, but again I don't feel secured gi university. Koro nadwa timo nursing course e KMTC. Penjna ni nursing course mane maber koda ma okabit trek godo kamanyo tich. Ji oluoro manyo tich. Ji dwaro weche mapiyo piyo. Aya, ote machielo janeno wacho ni ng'ama osetieko timo certificate course mane obedo placed gi KUPS to sani dwa upgrade to diploma. Be yudo government scholarship. Mago mana moko kuom penjo ma joneno magwa penjo okinyi makawuono. Dr. Oluoch, anno kwa donko thuolo matin ahinya to bende watieko twak mara. Wacho ni nyaka som ote mag joneno. Kalo ni joneno mamoko nitiere kod nyithindo ginyalo bedo kod dang'ni e kinde makoro giyiero courses. Ote thoth ahinya. Wachaka ne kod janyuol mano Pamela Nyarkano. Ma bende wacho ni nyathine ne dwaro engineering to notere timo geology seku to nyaka sani bende oyudo ni onyalo dhi timo parallel engineering. Onyalo dhi timo parallel, onyalo dhi timo engineering but parallel UON. Mano timore e yo machalo na. Tiende ni parallel chano o apply kende. Because parallel kaka na wacho mokwongo cha en okidhi through KUPS. Koro no apply through KUPS moluonge geology seku, modi seku. To chako apply parallel University of Nairobi. Be jogo chako luonge. Koro depending on facilities nikech parallel tingini onge government scholarship. To help bende okochuno ni nyaka yudi kidhi kuro nikech ise display ni inyalo chulo momi idwaro parallel. Koro mano problem nyalo bedo kanyo. To ko ng'iyo ni situation mare financially nyalo miyo chul parallel. To ka mane ma nyathi dwaro to okracho tere parallel. Lakini ong'eni okubiyudo government scholarship kae to help bende samoro ok nyal dhi maber kode. To ko siko seku motere no geology to bro yudo government scholarship to help both yudo. Yes. Ng'ato ne penjo kani nyathine bende no yudo B kata kamano no reme kwano. Ji nitiere kod penjo mopogore opogore nyalo timo nang'o. Kwano ok en requirement mar courses te. Yeah. Ntie courses moko ma ok required nyaka ikal kwano. Yeah. Koro odhi to ong'i e system kaka na wachicha to yier course no. Obro yudo nikech ki type course midwaro gi institution midwaro to requirements mag course no be wuok e dashboard. Koro kochuno ni kani fail kwano to koro mano is the end of you onge gimoro amora minyalo timo. Yes. Geno pod nitiere. Mang'eny ahinya. Kapo nono ni apply KUPS